e sector matelo rowere ok ng'eny moromo newach kama decision bedo made en a party political parties to koro kata wacha tino dwa mondo wabed gi political party marwa samoro pok wanyal yudo political party marwa no kapok ochopo 2027 but nitie gimoro achiel ma rowere oseamua timo rowere oseamua ni party mineno wantiere ni to wadhi donjo iye kar kanyo in big numbers. So the only way ma voice wa bende dhi winjore en ka wan bende wantiere a political party. No a political party no ka wan increase the population gi the number ma wantiere godo a political party kaka rowere duondwa nyaka dhi winji. To kwasetieko kar political party no to wa make sure ni kar ka MCA ka MP kar ka wantie mana gi rowere matindo tindo. Ma wigi olot wigi nyalo paro maber makata ka gitimo bil to gitimo bil ka ging'eni wanoko kar kae maka gitimo makosa moro amora to be wadhi mana romo kod gi dala koni. Judi uthi chako gi by election molande ni kosuri to mana 2027 by election ni makoro kumone go bed ni wadonje nyowuoyo by election mine no timore makata ionge pesa kin rawera ma kuonde mine no wachgi by election ni mae kuma wachake mae kuma wakete tiendwa maka wawuok to waketo tiendwa kar kae to kwa rito ka 2027 donjo ni pap be wachak waketo tiendwa e political parties gi makata ka gituono nomination certificate to waungana to kata ken occupy party office to wa occupy party office ma jogi oyud ginene margi oyud rights margi to kikwa will bende ni wantie nyaka giro were man gi disability gin bende wadad mondo gibi kaka an achiel kuom rowere man gi disability abedo kar kata ka ng'eyo ni arito rowere ni bende man gi disability mondo bedo yud chance newach wadhi shereke International Youth Day to Monday wantiere gi event madhi timore. So one of the key agendas is inclusive education. Inclusive education, ngata Kenya nego bed ni youth opportunity mar education. Obed ni in rawera manigi disability, dogwal mongo ni ng'ol, ama rawera maonge gi disability. Education and inclusive na nyathi mora mantiere e Kenya. Erokamano ahinya Judith kuom bedo kodwa ng'eni en ga twak machuo kabisa lakini points ma bende ikelonwa kanyo weche go mag dongruok omedo jiwo rowere kendo ageno ni gikaw thuolono ero mar ng'iyo ni to twak mokel weche ma bende wacho go gin mago ma bende gibiro kawo kendo ging'e ni wach telo ni kendo dongruok margi nitiere mana e lwetgi kendo mano e gima gibiro kawo ahinya kinde ni ma bende ing'iyo ni onywaka kanyaka pach rowere e telo kata e dongruok mamoko ma pacho kero kamano ahinya Judith kuom bedo kodwa kawuono e chenro ni mar Mine Wacho. Janeno marwa kik idhi mabor, waduogo gi weche manyien mamoko.